Nyakach Ramogi weche mag tuke. Tim mar Agoro Sare nabiro joloch tuke mag okapu jotugo adek koni gi koni e finals mag tuke skunde sekondar tamar 2. Joloch tuke gi tamar 2 biro riwore gi joloch matamo kuongo ma yore tuke mag skunde pinje Afrika ma Ugwe. Tim kaka Mega High, St. Mary's Yala gi Menengai Boys duto biro yore tuke mag adhula kinde ma skunde mag St. Joseph Kitale, Nyakach gi Bishop Njenga biro tingo nying Kenya tuke adhula mag nyiri. Chesamis, Chepsaita gi Maltiliku biro tuge volleyball mag yowuoyi ka nyiri biro bedo timbe mag Kesogon, Soweto Academy gi Mwitoti. Rugby jotugo abiriyo koni gi koni kidieny mar yowuoyi gin Butula, Cardinal Otunda gi Bokoli. E kinde ma nyiri bedo Kinale, Kimono gi Mbakali. Tuke tamar 2 bende oting'o chess, scrabble, badminton, abasidi mar mesa, lawn tennis kaachiel gi tuke okapu jotugo 5 koni gi koni. Tuke mag pinje Afrika ma Ugwe biro bage piny libamba ma Tanzania.